Bang' wuok e yo matin machalo kamano mana kaka nanyisi ni kwaduogo achiel kachiel kawuok kuom Ken Aim, waduogo ir Dr. Fred Okinyi mabende biro nyiso achiel kachiel ler makende kod tuoche goeko mag sickle cell anemia, mabende riwruok mar Sow nitiere kod romo makende magibiro keto mar tipo tarik 25 e gwenge mag Siaya County magibiro timo screening, gibiro rango oganda man kod tuo mar sickle cell anemia, kaeto gibiro nyiso ni to ka in kod tuo mar sickle cell anemia en okang' mane monego ikaw. Wabiro miyo daktari thuolo mosu onyisu nyinge kae to nyisu kaunti ne beno ng'eni to daktari wuok e kaunti machalani. Daktari arwaki e studio. Erokamano. Moso ganda wanen loro eti. Moso jowinjo duto kama untiere, aniluonga ni Dr. Frederick Okinyi, awuok Gemlianda. Yes. Erokamano nya Dr. Fred Okinyi, warwaki kendo wagoni erokamano kuom chopo e studio marwa kaendi. Odiochieng' ma kawuono wadhi nyime kod chenro mar kuku mar wach, bende waloso e weche goeko mag riwruok mar Sow mochung'ne konyo joma mine kaachiel kod mond liete. Wang'eyo kendo wasewinjo ni ubago romo tarik 25 ma ubiro timo ne oganda ubedo kod medical camp mar rango jok man kod tuo mar sickle cell anemia. Mokwongo nyiso ni tuo mar sickle cell anemia ni rin tuo machalo nade? Tuo mar sickle cell anemia en tuo mar remo. Tuoni eri mako ji kumaki to koro rembi bedo matin. Koro ng'ama nigi remo matin saduto ol ok onyal tiyo matek, wang'e bende bedo yelo, seche moko bende onyalo yudo ulcers, rem bende ng'eny kodo mang'eny oyudo e lwete gi tiende. Koro tuoni eri chutho ikele ka gima luwo remo. Tiende ni mondo yude jo parents ni nyaka bed kode. Koro ka ng'ama mama unigo remo no ero kod ng'ama baba bende to ka giyudo nyathi to nyathi no yudo tuo mar sickle cell anemia ni eri. Koro tiere kako bedo inherited. Jowinjo wantiere ginene waselose tuo ni eri ginene moko mosekalo. But pod kenda duongo gumbo mondo anuo ni tuo ni eri yudo ka ng'ato nigi remo mar sickle cell ni. Koro sama ng'ato nigi sickle cell ni eri remo ma kawaida ber ka koluwore kata to kombi. Koro koluwore kamano teko kalo ei leche maber. To ng'at man gi sickle cell rembe koro change shape. Chala either ginus meno ming'olo godo rumcha or ginene rabolo kata shape mar mun sama diwe dhiga ka lal chande. Ya koro kiseyudo sickle cell no emomo ibulo gilunga kisungu lunga ni sickle cell nikech lum so ming'olo godo lum chande en ga gide shape mar sickle cell. Koro ng'ama oyudo tuoni eri remo ber karinge dend kendo ting'o oxygen kendo golo carbon dioxide kirigo bende e dendi gik moko mag chilo goeko. To ka koro iseyudo sickle cell no ero rembi no koro makre to ng'enre to oketho blood vessels to koro kelo rem mang'eny. Emo mineno ga jogo saduto gin gi rem e tiendgi, gin gi rem e igi, gin gi rem e korgi, then ka giyudo gigo to giyudo ga complications. Yes. Erokamano nya daktari. Awinji maber Dr. Frederick Okinyi ka ichiwono lerno. Koro nyiso ni to odiochieng' mar tarik 25 mobiro bedo kanyakla kod Sow. Gin oganda mane ma udwaro ni mondo obiru mondo mi utimnegi nonro nieri, to ka gichopo to gin ang'o ma gibiro expect mabiro timore kanyo? Mokwongo gima wadwaro ni mondo wang'e wach mar sickle cell ni en tuo mosebedo e Luo Nyanza for a very long time. Yande kipindi machielo cha wawacho kuonde ma entiere wayude mang'eny Nyanza, wayude area mar Coast, wayude area mar Kakamega, wayude area mar Kilifi, areas guduto te. To thurwa ma Nyanza koni amor gi jo Sow nikech onge ng'at moro mosegabiro ga mosetemo kelo wach mar sickle cell kata kokelo ne jogi konyruok moko madongo kata ka gintiere to waken gi pondo kure. To chutho wan gima ng'eyo gima seneno onge ka jok mosega kawo kang' maduong' mondo kon jok makoro kaka Sow kawo neri. An bende ande kane giluonga to nawacho ni okay ber mondo wakonyre mondo wakonyi jothurwa nikech kata ka for a long time asetiyo government jogo pok aneno ga koketo program moro mar lomo maging'iyo godo wach sickle cell. Kendo yuge motamo wanga iyudo ni jothurwa madongo moko osebedo e government to wach mar sickle cell ni giweyo do gikonyo godo kata jothurwa to ma en gima chando jikoni. Koro on that day gima I expect jok ma suspect nigi sickle cell kata mosega dhi hospital ba daktache nonyisogi ni nyithigi moko nigi sickle cell.
wadwaro ni mondo wa confirm ka gin carriers, tiende ni gin gi remo no ero e dendgi to pok onyiso disease or gin gi tuo no ero. Koro jogo madwaro ni ka gibiro chieng' no ero to waneno gi, wapenjo gi questions moko matin, wan gi forms moko mwaloso makonyowa mondo wa identify jok ma waneno ni gi risk e population masiano ero. Then jogo eko ibo kaw gi tipimo gi, kosepim gi jok ma yudo ni nigi tuo to wadwaro kendo ni team madhisiano ero nyako consist kod jo local team mana Siaya District Hospital go eko. Kendo wadwaro mondo wagone gi simu mondo wawinjre kodgi machieng' no ero sama jogo timo health camp no ero gin bende gibedo involved. Maka koro jo sowo setieko tijgi machieng' no ero, of course jo sowo pod bo bedo e pap ka ng'iyo kaka konyo ji, to jo daktache ma wuok e osiptal go eko kod nurses ma butiyo go di team ni wadwaro ni mondo wabed gi a system ma koro ng'at makata ma okoyie chopo e chieng' no ero nya biro e osiptal timiye konyruok mondo ging'e ni ka in gi sickle cell or suspect nyaka wati gi government facilities man around go eko mondo ka tiere kony mwana timo mwawinjre godo kaka wanya konyo gitu wapimone gi especially that day nikech gimaneno maduong' en sensitization kod jok mabende en gituono ero ber mondo ipimo mondo ging'e ni gin godo mondo wa direct gi giyud kama ginyalo yude konyruok. Erokamano daktari, awinjo maber. Koro wacho ni ubiro tiyo machiegni kod sirikal bende. Sirikal bende nyaka watigo nikech sani kaka weche mag health timre e constitution wacho ni health is there for all. To sani health obedo devolved. Jo county government nyaka kaw responsibility kendo nyaka gitigi health workers magin godogo mondo gine kaka giloso tuoche gi. Wan bende ko ntiere organizations mobiro wamiyo ji education for free kendo wa inform gini magi priority areas magin bende ka gidonje gibede team makoro gi follow up gin bende gibedo gi role mane kaka wadwaro ni mondo wabed gi partnership kod jo serikal bende. Erokamano daktari, wach mar tuo mar sickle cell anemia ni amiyo ke wacho ni en gima osebedo to ganda wa okesebedo karange ko ganda paro mana tuoche mamoko. Nitiere weche mosebedo ka wachore koni kod kocha wan ok walonye weche mag thieth ma ng'ato wacho jo ganda obedo kod buok kata chunygi gore ka ng'ato winjo ni en kod sickle cell. Inyise ni oyo ino okinyalo nyumo jogi, okinyalo nyumo ng'ama chalo kama kata inyise ni okinyalo kalo higa 18 jogi inyalo nyiso na angima danyis gini magik manda timre chon nikech chon ne ji kia kaka ithiedho sickle cell. Oganda wa moko bende nokawo tuo ni eri oketo ni ka gisewinjo ni ng'ato nigi tuo ni koro in ng'at mok dwa kata ni mondo ng'e idwaro mana ni opandi hinyiri. Nitiere area moko ma kengi giyudo ni nyathi nigi sickle cell in ka witwe ot ok dwa kata ni wuog oko. To mago gik ma jo wasungu luongo ni stigma. Stigma no ok ber nikech omiyo ji hinyre to sani ng'e ni lony kaka tindo osebiro ni eri tuoche gi gin gik moko ma ji dak godo, ji wuotho godo kendo githiedho gi kendo gima ji nyaka ng'e ni tuo ma sickle cell no nego ga ji suo nikech ne onge kar kata kuonde mag konyruok. Sani ka nende idwa yudo konyruok kuom sickle cell nieri nyaka bi Kenyatta National Hospital to mano Nairobi. Para ni mondo kaw mto piwuok Siaya kucha kibiro konyo. Man is a very long distance. And then karo ge marachie tido ni joluo jothurwa. Onge jok mosomo gine ni mag daktache gi. Gine mag somo yes to yudo ni unfortunately kata ka gibede areas yopna molanda ywakna ni giseloso gi jo county mondo konygi. To jo county bende giteko kuwinj gik mag gine to magi tuoche manego ji mahinyo ji. Ma en gimoro minya thiedhi osiptande madongo man godo gi Kisumu, Siaya, Makuma, Kisii, Migori magi jogi nya bedo gi system maber magi thiedho godo gine ne tuoche gi. Daktache go somo ng'eyo o ging'eyo ni magi yath ma ber ni tiyo godo kata mana diagnosis gigi tinde gin available ma an chutho kaka nende aneno myths mande ji obedo godo chon ni ma endi tuo ma kibedo godo kichopo the age mar 18 ditho mago na timre ga chon nikech ne ji ok dhi e osiptal bayud thieth kata mana sani oganda ntiere mang'eny man gi thagruok malich to bende abedo ga surprise kapod gipenje ni wadhi kure to sani koro waketo maber ni jawinjo ni ka in gi suspect ni gi tuo mar sickle cell dhi e osiptal mondo opimi. Osiptande ma serikal gi eki nyako konyi gi konyruok no and particularly bang' maendi to winjo ma dwaro konyruok madwaro ni mondo ng'e opim gi mondo ging'e ni gichal nade bende wa encourage nikech mondo idag gi tuo maber nyaka ing'e ni ang'o makelo tuo
To tuo mar sickle cell ni en gima ji yudre koriwre bagi yudo nyithindo. To gima kendo adwaro mondo anuo ma very very simple, ng'at ma normal ka in kod kama blood cells wa nigi gima iluongo ni hemoglobin. Koro mari en gima iluongo ni AA. AA no nyiso ni nigi adult hemoglobin malong'o. To ng'at man gi tuo mar sickle cell ma mare iluongo ni SS, tiende ni in gi sickle cell no diriyo, ma koro in mari no nyiso ni in gi tuo. To ng'at ma ne maybe wuon gi ne gi sickle cell no to min gi ni kare, ka giyudo nyithindo ibo yudo ni mare bo bedo gima iluongo ni AS. Koro hemoglobin iluongo ni AS, mano en ng'at man gi carrier. Ng'ano dakadaka ngima maber en tuo nok thage onge gi tuo no. To ng'at ma hemoglobin ne koro en mar SSS, ng'ato nigi tuo kendo en symptomatic kendo en manyako dhi hospital all the time mondo yud konyruok. To ng'ama nigi AA no mano ng'ama normal. Yaro kama ya daktari awinj maber wach madoni mondo nyiso mogike ni iwacho ni oganda mondo owuog oko tarik 25 dwe ni mondo gi BCI medical camp machalo kama. Gato nyalo bedo korbuok ni to kuwa biro to nitiere omenda moting'o mar chudo mondo timno pim koso idhi timo onge kod chudo. Mago to kaka timre gono so ema organize. An kabiro kanyo ka daktari antija en mana chiwo advice kendo make sure ni kantiere procedure moro mitimo otime professionally ma onge ni ng'ato oket through test moro pakata ni gimoro time kanyo ni bang ni medical camp no ema chako yude gine ne symptoms kata gi chandruok moko. Mara en ni mondo bed kanyo kendo kelo ni health team mondo gik moko bedo team professionally ma onge gi complications moko manyawo. Koro ganda owuog oko tarik 25 mondo gi BCI usingiswe achiel kachiel kod Ken Aim ni ubiro Siaya Stadium Asia mondo miyo timno nonro yore kabende kod tuoche mag sickle cell. Daktari nitiere kaindi Frederick Okinyi gini bro mi advice maber. Biro nyisi kata bedo ni kod tuo mar sickle cell pod in gi ngima minyalo dak. Ok chunyi gore ni ken kod tuo mar sickle cell to koro ngima ni orumo. Daktari wachi ni mogik ne oganda wa majoluo kaachiel kod riwruok mar somo bendo ikore mar chiwo kony machalo kama indi ne oganda. An wach madawachi ing'eni aneno ga jok man nyithindgi nigi sickle cell gibiro hospital all the time kendo gin gi chandruok mang'eny ma ng'enygi wuoro ga ni tuo ni nowuok kure. Wanyiso gi ni tuo ni ere iyude mana ka uriwre gi ng'at ma ne yande nigi sickle cell no en carrier to bende in carrier. To the bad thing ni complication mbo yudo godo ni 50% mag nyithindu bo bedo gi tuo no, 25% mari bo bedo normal and the remaining 25% bo bedo kare. Koro ka dware ni mondo upimre mondo ung'e status maru nikech jatelo moro yando duak na nyisa ni en kaka tindo sethagre gi tuo ni gine par ni ong'e chon did not think twice mondo kik oriwre gi ng'at ma gini rembe. Koro mago ting'e ni gik ma ji decide kendgi but gima ber ni mondo ji opimre mondo ng'e kaka remb gi chal ma kiyudo ni in kode to kik ing'anya maber ni kibo yudo nyithindo tibo keto nyithinde thagruok gi sandruok saduto ni tero gi hospital gin gi rem goeko. Koro kaka wawacho ga chande chon yande ne giketo area mar HIV ni ka idware ure e church pastor keto ni mondo gi opimre opimre taneno ni my direction mo ripo waket ket mai tuo ma kago wa kende ne moketho no apura ket nano ka jowa donge nyuol ya in ya out to population maro population wadok chien doka chien mage kama kura lali. Ero kamano awinjo maber Dr. Frederick Okinyi kenda gonero kamano ng'anya kum chopo achiel kachiel jama kawuono Lulu TV kabene nwatwa kachiel riwruok mar somo bende en riwruok mochung' ne konyo mondo liete kachiel kod nyithind kiesa ni gi bago rumo Siaya kendo Siaya Stadium tarik 25 bro bedo kod medical camp ma Dr. Frederick Okinyi gini bro bede mondo pim jok man kod tuo mar sickle cell mondo nyiso ni to kain kod to itimo nang'o. Tarik 26 gintiere kod marathon kirengo nitiere mich mopogore mi biro yudo kawuok kuom so omiyo chieng' ero chop e gwenge ma Siaya wan bende wabiro bedo kanyo mondo wabed kod oganda duto mondo wane kaka gik moko timore. Daktari agonyero kamano ng'anya kumbiro kendo kwachako luonge studio kaende ageno ni biro chopo mondo iwuo kod oganda magwa. Mano ero kukumar wach kod Anjefolo mpaka uritu masani.